Jopuonj mag mbalariany ma Egerton okwayo piny owacho mondo ores mbalarianyno kaluwore kod gope modhuro. Giwacho ni osachgi leo kendo ok chopnegi duto gino mamiyogi achiedh nade e tayo ngimagi. Bende giseyo paro mar loko mbalariany duto mag piny owacho mondo obed mag ji giwegi. Jotelo mag riwruog jopuonj mbalariany UASU wacho ni okang' makamano biro rocho chenro mag mbalariany kendo thiro somb joma ochando maonge kod nyalo mar chulo omenda mag somo e mbalariany mag ji giwegi. Doesn't look a way out of our problems because public universities are public good, funded by public and for the public. So we are opposed, seriously opposed, because tell me a country that you know where all the universities are private. The government should be strict in the way universities are managed. Follow auditors' reports. We are asking the council and management of Egerton University to simply recuse themselves because they have been unable to solve the problems of Egerton University. All other managers and councils in other universities have been able to do it. Why are they unable to do it?